Migao mar somo oyango kaka ibiro bed ka ichwalo ne jopuonjre omenda mag somo e bwo lai manyien mar chwalo omenda ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo. E bwo chenrono, jopuonjre manie band mokwongo moyang kaka jopuonjre maok e anyuola ma yutone ni piny mogik ema biro yudo sir mamalo mar omenda ka familia magi to biro mana chulo 5% kende mar fees madwarore e kos ma japuonjre timo. Mae biro e seche ma mbalariany ma pacho ka osechwalo barupe ne jopuonjre monego riwre kodgi e hikgi mokwongo. Joyce Oduor gi ler mathoth. Kaka yorno mar tieko bagni mosebedo e kind jonyuol kod jopuonjre monego riwre kod kuonde tiegruok mamalo kochakore dwe mar 9 higani, migao mar somo koro ochiwo ler ewi kaka jopuonjre biro bedo ka yudo sir mar omenda kowuok kuom sirikal kod omenda ma familia ka familia biro bedo ka chulo. E bwo chenro manyien mar chwalo sir ne jopuonjre opogi e kidienje kata bands 5 kaluwore kod chal mar chan mar japuonjre. E kidieny kata band mokwongo kama familia nigi yuto mar shillings 5,995, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 70, hola mar atamalo 25, ka familia to biro chulo mana atamalo 5 kende mar fees mar kos ma japuonjre timo. E band mar ariyo ma familia nigi yuto mar 23,670, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 60, hola mar atamalo 30, to familia biro chulo atamalo 10. Band mar adek kama yuto mar familia en 70,000, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 50, hola atamalo 30, ka familia biro chulo atamalo 20. Band mar ang'wen kama yuto mar familia en 120,000, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 40, hola atamalo 30, ka familia biro chulo atamalo 30. Ka e band mar abich kama yuto mar familia ohewo 120,000, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 30, hola atamalo 30, ka familia biro chulo atamalo 40 mar fees kaluwore kod kos ma japuonjre timo. Kuom ranyisi, ka japuonjre nitiere band mokwongo to odhi timo kos mar bedo laktar kata medicine ma fee mare en 612 e higa achiel, japuonjre no biro yudo scholarship 428,400, hola mar 1,153, to familia mare biro mana chulo 30,600 kende. Japuonjre mantiere band mar abich to dhi timo koso nogo mar medicine to biro yudo scholarship mar 183,600, hola mar 183,600, to familia mare biro chulo 244,800 mar fees michulo e kosno. Mbalariany mopogore opogore ma pacho ka koro osechwalo barupe manyien ne jopuonjre ma biro riwore kodgi e hikgi mokwongo, ka mbalariany ma Kenyatta ema osechwalo barupe mang'eny mogik ma gin 6,532, kiluwo kod mbalariany ma Maseno mosechiwo barupe 6,336, mbalariany mar UoN osechiwo barupe 5,780, ka mbalariany ma Garissa ema osechiwo barupe 220 matin mogik e kin mbalariany mamoko. Barupe manyien go biro chiwo ler ne jonyuol ewi omenda ma janyuol biro chulo e tam ka tam mar somo, kaka yorno mar tieko bagni manoneno e kinde ma okadho chien kendo nomiyo ruch oko barupe mokwongo. I wish to confirm that we have implemented your directive that all universities release the new fee structure letters stipulating only the household contribution towards the total cost of the degree program. Migao mar somo nogolo chik ne mbalariany duto mondo ne ni jopuonjre duto oyudo barupe maggi ka chopo tich tarik 19 dweni, kaka yorno mar miyo gibedo kod ikruok makare mar riwore kod kuonde tiegruok mamalo. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.